Jomoko mane kawo advantage mar popularity mar ODM, like Martha Karua, a very respected lady ma osebedo e space mar governance structure for a long time. I respect her kabisa, but politically, constituency mare nomiyo Raila kura di wachagi kanyo. Koro wadhi nyaka polling station ma tok dalagi. Raila noyudo kura di e tok dalagi? Munya ma koro losoni, Raila noyudo kura di kanyo? Ng'ama miyo respect en Kalonzo Musyoka gi Eugene Wamalwa, because data doesn't lie. Eugene Wamalwa gi party ne matin no en gi MCAs moko, en gi MPs moko, do en nyaka gi governor. Kalonzo nigi MPs mang'eny gi MC. Mage joma kata kowuok to wawacho ni at least they contributed something e table. To joma owuogi kata kowuok kaka nyamera ma wuok Migori wacho maber. Coalition after 6 months, members oyienegi mondo otimre nade? Kok obedo political party. Azimio yenyewe pok obedo political party. ODM be ne en dominance party within the Azimio. And therefore, ko make that decision, Raila bo wuoyo nyo lose liel ma game. Coalition, ODM pok obedo e coalition gi UDA. And that's why Orengo wacho ni kochopo e level no to onego structures gi nyaka keti andiko maber maber. Gini pok ochopo e that level. Ma which means ODM pod odong' e opposition. Ma joma odhi ka. And in fact, constitution is very clear. It is the prerogative of the president to nominate anybody. The constitution is very silent. Ni kik you nominate from the opposition. Nominate anybody. Manyaka jatend duond bura mar ODM Raila Odinga nosemiyogi gweth nokonyogi. Absolutely. So on that note, president mano ne prerogative mare, ok wanyal pingo. Then moko gi ji ang'wen mane oyier from ODM nyaka ne giyud goodwill, political goodwill koa kuom the party leader mane nyagiseyudo. To ODM pok ochopo e level ma ni koro giketo andiko ni wan koro wawuok e opposition, koro wadonjo si e sirkal. Mano pok otimore as we speak today. Erokamano ahinya. Unless notimore sama ne pod wan e studio ni. Ah, pok otimore. Ogai mar ODM Raila Odinga nowacho ni podi. Kok kamano, Judith, ichak iduogo kendo mos ahinya kuom achiedh nade ma bende isebedo kiyudo kanyo kotenore kod mbui. Nidhi nyime mano mar leronwa kotenore kod dwaro mano mar PNU, mano mar wuok e kweth, mano mar Azimio. Pok gilando.